Oimorenya kwa Ramogi Juan kamora mora maintiere machiegni weche manyien mag oimore kama bende warang'oni weche mopogore kama oting'o yiero mag gwenge mag duond bura mar ODM mabende ne obagi odiochieng' ma kawuono ka ten duond burano kata telo mochung' ne weche mag yiero yango ni thoth kuonde chung' od buche kata kuonde go ombulu notimo yiero margi e yo makare kata kamano jogo manigi ywak mabende ne obede kuonde ma opogore okwa mar mondo mi or ywak margi e yo ma ayanga mar mondo mi duond burano orang achiel kachiel gima ne nyalo bedo ni rach e moko kuom kuonde yiero ma kamago. Nyaka Ramogi bende kopogore koda mano doho bende koro dwaro mondo sirikal oyangi ni weche mag tiyo kod kambi mar Adani ochung' chutho kendo onge orak moro amora ma sirikal bende koro nitiere godo koda kambi mar Adani mano kambi mar piny India maende dwaro miyo orak mar yawo kata gero e yo manyasani paw ndeke ma Jomo Kenyatta kod weche mag konyo keyo teko stima. Kopogore kod mano bende riwruok mar lakteche KMPDU bende koro yango ni gibiro chako ng'anyo margi mar atipe pachoka kaluwore ni sirikal pok ochopo kare winjruok mane gibedo godo. Kao kamano jogo kata lakteche magin interns kod odiochieng' ma kawuono onyisi mondo mi ochak ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirikal podi ok owinjo ywakgi. Magi ema opong' weche ma wamiyo pek. Kawa biro oda Rwenya otuno Rwenya kayudo ka nyithindo mana piele kom nyithindo nindo piny nyithindo tong' wigi. En kuyo e gweng' ma Kamango e Nyakach bang' wuoyi ma jahigni 20 nego wadgi gi nyathi nyamin-gi e yo magalagala. Pesa mane giketo msach dakteche pok giketo wach mar thieth pok ging'iyo wach mar interns pok ging'iyo mawinjore. Koro wacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lus ngimagi sirikal oketo miriambo mbele. Riwruok mar lakteche KMPDU chano lando ng'anyo mar jochiw thieth kuom sirikal rem chopo singo margi ka sani riwruogno osenyiso jochiw thieth maraga kata interns ni kik donji e tich. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now. Sirikal ochungo chenro mar kawo joma ntiche pinje ma oko ma osebedo kadhi nyime e bwo migawo mar Labour ka sirikal wacho ni tiekore mondi gi ji ma osekawo. Turikodo na mawamwaro ote machuok menari ya deka uchel nono yudwa e mbui mar Facebook, YouTube bende waidore e mbui mar TikTok, waidore e mbui mar X kachiel kod Instagram kod nying mar Ramogi TV, nyinga Simfros Okinda Elo Trevor Ombija, kajaloko marwa en Wilson Ochuka. Wachako gi ote malit e kaunti ma Kisumu ka anyuola moro e gweng' ma Kamango e Nyakach rumi mag lit kod kuyo kwako bang' wuodgi ma jahigni 20 beto kendo nego owadgi ma jahigni 13 kanyakla gi nyathi nyamin-gi ma jahigni 6. Tim jore ma kama lit ni familia no ka obila dhi nyime gi timo nonro e wi gima ne nyalo miyo rawerano ka okang' ma kamano. Millicent Adhiambo olosonwa lipodni. E gweng' ma Kamango e sub-county ma Nyakach, lwasi opong' gi rumbi mag lit kod kuyo ka jogweng' penjo mathoth ma pok giyudo dwokogi. Nochalonwa ngero to nok ochalonwa gima wang'eyo. Adi ne wabedo kod buok kanywedo ka nyithindo ninde dier ot nyithindo 2 duto. Mae dala mane nyithindo 2 ma yawuoyi ma johigni 13 kod 6 oromoe gi thogi mapoya kokalo e lwet jago ma giluongo kaka owadgi kendo nera ma johigni 20. Mina chigno moyang kaka Arnold Ochieng pimo kaka wuodeno ne en wuoyi mamuol kendo maonge weche mang'eny nyaka nochopo kinde mane odhi odak kod wuon mare e kaunti ma Mandera e katimbe ma Machinglo nochako neno kuome. Owacho ni masira makama otimore mana ndalo achiel kende tok kano biro dala kowuok Nairobi gi nyathi nyamin-gi ma jahigni 6 no ka koro limbe mane owinjore obed mor ne familia olokore masira makoch. En gimoro 12:50 kora nen koro piny ler at least neza tembea koro kwa biro to mine gi mokwongo yawo dhot ka giyawo dhot ka wabiro oda Rwenya otuno Rwenya kayudo ka nyithindo mana piele kom
nyithindo nindo piny, nyithindo tong' wigi. An kaka nago wang'a to nan gi buok mang'eny. To magi te timore mana nikech ot tin, kaka timre gi nyithindo onge. Masira makama mane oweyo gweng' te makamango gi buok notimore ko gwen mane piny orugodo nyoro ka joneno wacho ni achijno ne chunye odhil kendo onge buok kata matin bang' timo tim torano. Ka chopo kata ayudo kochung' kanyo to amba chung' e gate koro wang'iyore ochuna mondo agochne owadwa Justa ago simbe kamano ma jowogi oringo biro kane jowogi no medo biro eka koro wachoko chiel wadonjo ka wadonjo kwachopo ire kanyo to wayudo ka onge gima nen go kata palo onge go kata beti no onge go koro kano timo uchunguzi koduogo yud ni kare no timo siri gi kwer. E kindeno jopiny manoting'o rowere manyone gi mirima nopor kuome gi rotho tok timo tim makochno kane pok obila odonjo kanyo kendo rese ka penjo wuok ka pache bende ni kare kaluwore ni achijno ne ok nyis buok kata e sama ne jopiny rodhe kama moko to penjo kabin ene bwo tipo moro. Kaluwore gi gima notimore ng'ato manomolo kinyago yo to ling'a moko nyaka ta block. Wakwayo sirkal mondo mi okaw kijana no dhi opimnwa wiye ka dipo ni oonge gik ma yedhe mitiyogo gi e wiye to ginono obwongo ne makare to mondo mi gikonywa gi thiedhe to ka ne nitiere kama dwaro lamo to kete lamono motegno to mondo mi shetani mbaya no odhiyo. Familia ni koro dong' gi lwasi mar koyo, lit kod lal mar wito nyithindo ariyo ka ting' makoro pek en rwako adier mar masira makochno. Min achijno pod nigi buok gi luoro ni ka ok okony wuode to depo ka en be kinda piny ngimane nyalo biro yudore kuma rach. Nadwaro mondo timne proper investigation mondo ng'e ka wiye rach kinyalo timne mondo ng'e gima rach mondo yud kaka konyora nikech next ok ing'e ng'ama biro nego ikia kata next an ema dhi biro na. Achijno obila ogeng'o ne tesindo obila makatito e sama nonro matut kod chenro mag bero pod dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamango, Nyakach, Kisumu County. Erokamano nya Millicent kuom lipodno. Kawadhi nyime ni riwruok mar lakteche ma pacho ka KMPDU olungo ng'anyo mar lakteche ma jopuonjre duto ma pacho ka chakre odiechieng' ma kawuono. Ka olose boma ma Nairobi e kinde chiwo ote makamano, jagoro maduong' mar riwruogno mar KMPDU David Jatela wacho ni gikawo okang' makamano bang' sirikal tamore keto e tim winjruok mane giketo kendo mane omiyo gichungo ng'anyo margi. Bende owacho ni tarik 30 dweni gibiro timo romo magalamoro moting'o lakteche duto e pacho ka kendo gibiro chiwo milome mar ng'anyo margi maduong'. Lakteche wan gi lit mang'eny nimar nyoro nolalo daktari mar intern mosetiyo kuom dweche 4 hospital mar Thika level 5 mapok ochulo kata mshahara. To ma biro bang' dwe achiel dweche 2 ka nolalo daktari Desire be Kiambu County embe kanodere. Koro sani wan gi dakteche 2 mag interns mosedere dweche 4 gi e wach mar chudo. To iye kanyo be dakteche moko 5 mag interns notemo kawo ngimagi ni ka interns gi omedo dhi e tich ka gionge pesa moro amora michulogi to wadhi bedo gi midhiero mang'eny nikech thothgi wanyalo bedo ka ji mang'eny lalo ngimagi. Koro kawuono wacho ni jopuonjre interns te e Kenya mangima osiptende te odhi ot. Pesa mano agri ni mondo gichul bari gina biro goyi mane gin go pok gichulo. Pesa mano gikete msach dakteche pok giketo. Wach mar thieth pok ging'iyo. Wach mar interns pok ong'e ka nowinjore. Koro wacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi. Sirikal oketo miriambo mbele. Ndalo manok tok jatend piny William Ruto lando ni omak kambi mar Adani orak mar cholo dongruok mar paw ndeke ma JKIA kod mano mar konyo kambi mar Ketrako e chenro mag keyo teko stima e pacho ka. Okinde mochung'ne sirikal e bura mochwal kata mano chwal e nyim doho koro wacho ni pok giyudo ranyisi moro amora mar mayo Adani oragego. Kaka jafwambo mar Weche nyakidilero jang'ad bura Bahati Mwamuye ochungo piny owacho kuom donjo e winjruok moro amora kod kambi mar Adani.
En bura manochwale nyim doho kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa ka gidwaro mondo kik mi kambi mar Adani, orak mar paw ndeke mar JKIA kod mano mar konyo kambi mar Ketraco chwalo chenro mage mag keyo teko stima pachoka. E kinde twak mare ne od bura mamalo kod mano mar Senate, jatend piny William Ruto nolando mondo miyo ma kambi mar Adani oragego kaluwore gi chilo mag mibadhi mamiene kendo mainono gi sirikand Amerika. Kata kamano, okinde mochung'ne sirikal e burano oyango e nyim doho ni pok giyudo ranyisi moro amora mar mayo Adani oragego. Now, to the best of our knowledge, the few responses we have received in this matter, none has annexed any evidence that the President's directive on cancellation of the procurement that were going on, or the contract themselves, has taken place. Jang'ad bura Bahati Mwamuye kata kamano ochungo piny owacho kuom donjo winjruok moro amora kod kambi mar Adani kendo chungo kambino kuom tayo chenro mag paw ndeke mar JKIA kod ohala duto mag paw ndeke no. Conservatory Order B and is hereby issued, restraining the respondents, jointly and severally, from entering into, approving, or furthering any concession agreement relating to the Jomo Kenyatta International Airport with the first and second respondents or their associated or related entities or any other party or entity. A conservatory order be and is hereby issued, restraining the 11th and 12th respondents from taking over and operating the assets and business of the 7th respondent relating to Jomo Kenyatta International Airport. Mwamuye bende ochiwo chik ne piny owacho mondo chwale nyim doho neno machiwo ranyisi ni kambi mar Adani oma oragego duto. The respondents shall, in their responses to the application and the amended petition, adduce evidence on the question of any alleged cancellation or rejection of the impugned concession agreements and head of terms. Magi duto timore ka okinde pod medo penjo kapo nono mayo kambi mar Adani oragego itime yorno mabiro chiwo thuolo mar chulo Adani kuom omenda mane gitiyogo e kinde mane gitimo nonro margi mar yango kaka tijego biro bedo kendo kaka tijego ok biro cho aluora. The issue has to be confirmed whether the Kenyan government, that said cancellation, is being done in a manner that would entitle the Adani Group to compensations in billions of taxpayers' money. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Apis Rita Genero nyiso luoro mare e wi omenda maromo shillings bilion 160 mane owinjore migawo mar omenda tigodo e chulo gope madhi e pinje maoko. Apis Rita Genero onyiso od bura ni migawo mar omenda osebedo ka chulo kwan omenda mani malo kata mani piny mar mano mopuodhi kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kaka jafwambo maro mar siasa Kristo Wino leronwa, jood bura onyiso luoro margi ni gope mag Kenya nyalo biro bedo bor mar mibadhi machielo e pachoka. Piny owacho kod migawo mar omenda oket e nyong'ong kod apisi mar Auditor General ewi omenda maromo bilion 160 mane onego tigo e chulo gope mag pinje maoko. Komiti mar od bura mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, apis Auditor General oyango ni bengi maduong' ma pacho ka CBK osebedo ka chulo omenda mathoth kata omenda matin ka ipimo kod omenda mane opuodh kod apis jaga budget maduong' mar sirikal. The estimates of debt servicing payments were over budgeted by an average of 10%. Hik omenda mar 2020-2021, omenda ma piny Kenya ne onego chul gope mag pinje maoko ne en bilion 235, kata kamano bengi mar CBK ne ochulo mana bilion 233. For the repayments of financial years 2020-2021 and 21-22, the repayments were less than the COB approved amounts by 1,430 and Kenya shillings 83 billion. Maekelo penjo ni omenda maromo bilion 1.7 ne odhi kanye. E hik omenda mar 2021-2022, bengi mar CBK ne ochulo bilion 255.7, kata odoko ni piny Kenya ne onego chul bilion 339. Okang' ma kamano nyiso sirikal ne ochulo omenda mamalo
maromo bilion 83. In 2021-2022, again, the amounts approved by the COB was 339.046 billion. The actual amount paid by CBK was 255.741 billion, giving a variance of 83.305 billion. E hik omuom mar 2023, piny Kenya ne oketo tenge bilion 311.7. Kata kamano, bengi mar CBK ne ochulo bilion 388.3, ma kelo pogruok mar bilion 77. In 2022-2023 again, the amount approved by COB was 311.722 billion, while the actual amount paid by CBK was 388.807 billion. Wach makamae okelo penjo ni dibed ni ng'ato osebedo ka loso pesa kod oganda jo Kenya e wi chulo gope mag pinje ma oko kose. In situation now where the dollar exchange rate comes down, the loan must also equally come down significantly. So, because this could be a mischief for corruption. E duoko margi, migawo mar omenda wacho ni pogruok mar omenda makamano ikelo kod pogruok e kind siling ma pacho kae kod dola mar piny Amerika. Penjo machielo en ang'o momiyo migawo mar omenda ne ochulo pesa matin kipimo kod pesa mane opuodh kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kuom ranyisi, e hik omenda mar 2021, jaga budget ne opuodho bilion 253 mar chulo gope. Kata kamano, migawo mar omenda ne ochulo bilion 233, manyiso ni bilion 19 yore ok ong'ere. Report mar Auditor General kelo penjo mathoth, to dibed ni piny Kenya osebedo ka chulo gope mabandia kose. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Senator Mabusia Okiya Mtata oyango dwaro mare mar biro laro kom mar jatend piny yiero mar 2027. Mtata chugo komiti mar ji 10 mabiro konyo neno ka oromo biro laro komno. Komitino biro choko pach jo Kenya e gwenge ma pacho ka kendo chiwo lipot ne Mtata e wi dwaro mare mar manyo lemo mar bedo jatend piny. And already there are indications that the Kenyans are going to do whatever they will do in their small spaces to make sure that this change happens. So the question of money is the least problem we have. And I saw somewhere somebody saying we require 27 billion shillings. I don't know how the mathematics was worked out, but we'd want to know where the 7 billion shillings comes from. Because if an individual can raise 7 billion shillings to put in a campaign, then something is absolutely wrong with this country. JKIA reflects with all of us Gen Z, whatever it is we are fighting for and whatever it is he's been fighting for. So he reflects with our desire and our fight for a better Kenya. And that's what we all resonate with. And I think from the response we've got after he announced the committee, you can tell how well everyone took it. Jokanyo mag duond bura mar ODM e gwenge ma pacho ka ne ochopo mar timo yiero mar jotendgi kochakore rang'eny mar kuonde luto ombulu kata polling stations. Moko kuom gwenge ne ni kod ng'ur makagi kacha ka kuonde mamoko ne otimie yiero e yo manyangafu. Jafwambo marwa Jo Juma miyowa ler mar wachno. Lokruok mar tendo ODM pacho kae koro chakore yanga ka okalo kuom yiero ma jotend duond burani mag kor gwenge ka ochaki kod kuondego mag luto ombulu kata polling station. Chiendo mag ombulu ne odhi nyime kuonde go ombulu mathoth ka moko bende oganda wacho ne gito yiero ne mag neno ombulu. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jokanyogo mag ODM ne ochwalo ng'ur margi ka otende kod yo mane otimgo yiero ne. Ayudo ka chamani nitiere gi wakora mapok aneno nyaka nini, nikech ere gimomiyo wamondo ka saa 12 wang'e nyaka saa 3. Nyaka wane ni yiero nitie, to ka yiero onge to luongo waduto wadhi wabede mesa. Wakwayo Orange House ni any list mabiro chope mesa gi reject those list mago jok ma oyier gi jopiny ka gidwa ni gi strengthen party to this election grassroots nyaka bed competitive ma ng'ato ka ng'ato miyo nafas. To e kaunti ma Migori, chenro mag ombulu ne odhi nyime kuonde yiero buora, kata kamano ne ochakore moleo.
oganda mathoth ne omole kuondego mag ombulu kar saa 4 mar okinyi kaka ne olandi. Kata kamano, yiero ne ochakore e tok saa 5 mar onyango. Namondo ka saa 12 mondo mi nabigo ago kura mondo ka dhi e suguli mamoko. To kuom hawi marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report mora mora mo waseyudo onge. Namba tin kalure gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele hapa ni mane sababu momiyo thoth jowa okochopo ka. Kata bed ni luoro ne nitiere ni yiero ni nyalo bedo kod koko e gweng' kaka Suna West ka achiel kod Rongo, yiero ni ne otim kod kwe. Unit 50 me Suna West marito ariyo kende modwa bedo gi ng'ikno mong'ikore matin to ne giduogi bedo gi kwe, but 50 go wayiere gi mor kendo ji amaonge mochwanyore gi ng'ato. Koko ne onge kaka jo party notimo election kendo ne akwayo ni aduok ne jo Suna West erokamano maduong' kuom keto kwe. Kendo yiero motimore wang'ni otimore maber molo yiero duto te wasetimo mag ODM e Suna West. Onge koko mora mora, onge remb ng'ato mochwer. Chuny mwatimo go nomination ne mwadho watim go e ward to wabwadhi go nyaka constituency. Jobun ma Suna West Peter Masara mani otimo limbe mare e kuonde gombulu e subkod ma Suna West ne onyiso mor mare e yo machendo ni ne otim godo. Omiada wacho ni ODM no ikore wang'ni nikech kidhi kacha tiyudo ka ni apply to nyingi nitie nyaka M-Pesa number mani oro nitiere, officials be ni kanyo. Omiyo gini wang'eyo aneno kodhi timore maber. To e kaunti ma Homa Bay, jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga, babende en gavana ma Homa Bay, ne olimo kuonde gombulu mopogore opogore kama ne onyiso morne kod chenro ni mar yiero e Kenya mangima. The report so far is by and large we are having very peaceful elections at the grassroots. Our people here at Alara Korayo, you have seen, they have come out in large numbers, they know each other, they have elected each other with no fight. Wanga wacho ni yiero ni loso yo makadu bwano mar ODM moto ni yiero maduong' mapacho kae mar higa 2017 kama gigeno kao kom ma jatend piny Kenya. ODM is preparing to capture power in 2027. George Juma, Ramogi TV. Kapod wantiere mane weche mag yiero go mag duond bura mar ODM ni board matayo yiero mag duond bura no lando ni oyawo thuolo mar yudo ng'ur motenore kod yiero ma otimre kawuono ma jotend duond bura no e kor gwenge. Board no loso bang' chenro no rumayanga ka kuonde mamoko ne ni kod mutni makagi kacha. Jafamo mar Walter Nyambaga miyo walerno. E kinde yiero jotelo mag duond bura mar ODM e kor gwenge ne ogweng' weche kaunti ma Nairobi. Yuerok mapek onene kid jochung' mane ng'uro okang' mane jota chenro no kata returning officers ne tayo godo chenro no. Kendo tudo jotelo moko kod cholo rowere mondo oketh chenro no e kunde luto ombulu e kaka Olympic Primary e kar chung' od bura mag Kibra. Weuru keto wagi list ma ok wadwar, list moke kama oaye. Wakwa ujo wadu. Weuru gi list. Kibra Sarang'ombe ka. Okay, no returning officer di achiel kende. To an kod polling station di auchiel. Mo ka nyalre. Tayudo gi kobet na kod dana par kod list mare mo orne kod mbunge marwa maka. Mo kwa nyali yie. Na nilikuwa mbele kabisa, ground yangu ilikuwa safi, lakini hakuna election imetendeka. Mtu mmoja anakuja ofisa ati anasimamia yani anasimamia 42 na anasimamia yani. Sasa tunashangaa ni corruption gani hiyo imekuja. Wawacho ni ka ODM no ng'eyo ni ok gidwari yiero ni gin gi list mar gima giloso, to de gibiro gi list no kod gichando ji ni mondo register wa oro pesa wa e chama, chal ka gima en collection mar money. E kunde kaka Makena, Udli, donge tulo mane one, kamoko kuom jok mane tudo kod siayo rowerego ok kwedo weche makamago. E kar chung' od bura ma Kamkunji kod Makadara, bende onge midhiero mane onene, mak mana Embakasi West to kod Embakasi East, e kama tulo owuok Kariobangi, to kod Umoja 1, kanyakla kod Umoja 2, e kama dhano e odhanjore adhong'. An onge kaka nyalo ketho yiero. Nitie inspector, wuoyo gi inspector mar police ogona simu, mokona ni MCA ma Sarang'ombe miluongo ni Lawi odhi mo gi yudhe mo harass presiding officer ma inspector gi police emo evacuate presiding officer ma gino kaka jo ODM ok wanyal yie ni ng'ato
ketho yiero mosechan gi party. Sisi kama vijana tumeamua tunataka kuchukua position zetu. E kunde mamoko matulo ne onene oting'o hospital ward made kar chungo dero Mamadhare e kamo jende owuok tung' mosuko returning officers nyaka tesendo bila Mamadhare magikone to ne giwito oko chenro mar yiero no. Kata kamano Utalii ward e kar chungo dero Mamadhare e kama Michael Okach to kod Lanke mane oyier ke opuoyo rang'iny ma ODM otagodo yiero no. Ni wach mar ODM osadhi e nyanja mamalo kalure gi structure mar ODM ma ODM okenge ma ODM oketo amorgo kabisa oyiera gi youth leader ma en Chabarang ochako yiera gi chair lady ma en Nyangi amor sana gi structure mar ODM kena neno ka partiwa mar ODM ochako yudo wa pinye grassroots kae jo ODM okel mashinde mang'eny manyalo miyo ng'ato ka ng'ato yudo nyinge. Kenye naweza sema ni like the activity yenye imeconductiwa leo ilikuwa free and fair. E kar chungo od bura ma Westlands, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e kind jotelo mamoko manoluto mbululo resho osiro yore manyasani to kod kwe mag ODM. Shughuli ambayo imetuleta ni kuhakikisha kwamba tunakipa chama chetu nguvu. Watu wanajuana, wanajua watu wa ODM, wale watu wa kuyumbayumba mnawajua. Board mar yiero mar ODM eta kod Emilia Wita e korka koreto lero ni giseyudo ywak mag tulo kod lweny mane ochocho yiero kuonde mamoko kendo gikoni nonro dhi nyime mar kawo okang' mar chik ne jomoketho. In instances where violence was witnessed, we have launched investigations and action will be taken against the perpetrators regardless of their position in society. Lero ni jok man kod ng'ur wi yiero no nyalo chwalo ng'ur margi kokalo mbui kendo chulo $3,000. Wale ambao wana malalamiko yoyote wanaweza wakafanya kata rufaa kwa chama na watalipa shilingi 3,000. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi. Report mar Walter Nyambaga no bende matero wa yue mokwongo chenro en mar oimore saa 3:25 otemo molo kae ni Ramogi ma owino kamino molo mar ngodhe atimo mose masira mar nek motimore Kamango Nyakach poch kod pak ne jokuge boda te kinyora durusario kinyero kana bogi tiwi chopono maler seme kod ruenje kothe magoyo mapek awuro nek motimore piny Nyakach pinyorumo wala Murwan Bishop David by Ramogi TV simfrodhani ni makare gi weche manyien amor gi Ramogi TV and Felix Ochare Kanikanga Irokamano Tom Kokanda from Alego Gangura Sugu akwari rok mar Gavanas modo giru record kwe Azimio modo gibed kod okang'eyo kama Azimio gi rok mar Gavanas gi weche mag thieth kalo e kao kamano paro ni wa kao yoyo machuok bed kodwa nyaka gigo pod wan gi weche mathoth. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko to kodok korka ngima mar del bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar
wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar, ngima en mwandu. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 28 Safaricom Sambaza Furaha Caravan itaanzia mjini Kisumu kuelekea Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa na hatimaye Oyugis. Tuna zawadi kama DL, Gweno, simu na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala na Udosh Jasuba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo komiti mar thek ewi pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal ma counties orem chopo winjruok ewi kwan omenda mar hola maonge nyenyo ma sirikal mamalo onego chwal ne counties kata sirikal ma counties. Jod buro makochung' motegno ni gibiro mana puodho hola makamano mondo odhi ne counties kapo ni riwruok mar governors owito oko bura mane gichwalo e doho ka dwani omenda mag Kongo Apeini manie county chwal e aguch governors ma ok aguch NGCDF. Senators korka korgi oseo jod bura kuom keto ngima jotich mag counties kaka nyamrerwa kama ng'aw kaluwore gi ywaruok margi kod governors. Kenyans are paying an interest on loans that is sitting at the treasury and it cannot be disbursed because the politicians here are not looking at the big picture. There is money that we've signed up, Flocker, which is supposed to go out digging of boreholes and doing all sorts of things that benefit your voters in the constituency and my voter in the county. Let us not be short-sighted. Honorable chairs, I beg that we proceed. If we find there is a grant where we are disagreeing on, we are ready to look at the issues and find a common ground. But let us not punish the people in counties because of a disdain for their governors. The issues of community health promoters must never be an issue of discussion because their salaries must never be debatable. Just the same way the salaries of civil servants are not debatable, and just the same way even the National Treasury prioritizes salaries or PE, personal emoluments, as a priority when they receive exchequer, we must never subject the community health promoters under the kind of stalemate that we are having. Senator Matana River Danson Mungatana koro were kod paro mar chik mayande opedho mar dwaro ni kanisni kod dinde mamoko ochulo suru. Kaloro kod ywak mawuok kuom kanise achiel gi dinde mopogore e pacho ka wi paro makamano Mungatana notimo lokruok kata notimo lalruok gi jotend kanise ka bang'e owito paro noko. Gichopo winjruok mar weyo ute lamo mondo keto kenge mabiro tayo chenro mag giwuon. Wakati tulisikia mswada huo umepitishwa, tukafanya jitihada nyingi kupitia kwa majority leader Kimani Ichung'wah, akatupeleka mpaka kwa Mungatana na akaona kuna umuhimu wa kwanza kurudi kwa kanisa, tutengeneze kitu itakubalika nchini Kenya na makanisa yote na watu wote. Nimemwandikia speaker wa bunge la Senate Mheshimiwa Amason Kingi Jeffa ya kwamba tuta withdraw ama tutatoa
ile mswada ambao sasa imekwisha pitia first reading, ili tuweze kupata nafasi ya kutembea na stakeholders wote na kuzungumza zaidi, ili tuwe na a broad understanding ya kwamba ile sheria ambayo tutakuja kutengeza baadaye itakuwa ni sheria ambayo inakubalika na kila mtu. Piny owacho chungo chenro mar manyo tije ne rowere pinje maoko. Chenro mosebedo ka itimo gi migawo mar Labour kotelne gi jatend migawo no Alfred Mutua ma oyango ni nyaka sani chenro no oseta e counties maromo 6. Ibiro paro ni moko kuom rawere nyocha nogolo ng'ur ka giywak ni kwayo gi omenda ni eka migi tijego. Lydia Okeyo nigi ler. En chenro ma osebedo kadhi mbele pacho kae counties mar 6, chenro mar kawo rawere kendo manyonegi tije pinje maoko kendo oseyo kwan mamalo mar rawere maonge kod tije pacho ka. Kata kamano, chenro ma kamano koro chungi gi migawo mar Labour. Jatend migawo no mar Labour Alfred Mutua e kinde mano orango chenro no ka tiegruok ma Nyandarua National Polytechnic wacho ne gikawo yueyo ma kamano mar bero chenro no kendo tieko loso thuolo ne rawere ma oseoro kwayo. We are going to take a small break from continuing with the recruitment process. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now so that people can go overseas. Mutua wacho ni bende gichano nywako paro mar od bura mamalo e chenro no mar manyo tije ne rawerego e pinje maoko kendo luore gi chike ma piny owacho keto. So I want to realign with the leaders also who are doing a lot of mobilizing for us so that we go at an appropriate time with the leadership of the different counties, the members of parliament, members of county assembly, the governors, the senators, etc., etc. Within 7 days of today, and the agencies are listening, all the people who are given the green slips, the pink slips, the yellow slips from different places, given get job offers, within 7 days of today, which means by next Wednesday, they should have been contacted. Jagoro mungi ore migano Shadrack Mwandime wacho ni okang' makamano gi kawo mar loso thuolo mondo mi gitiek loso ne rawere 5,900 manyaka sani osero kwa magi chenro no biro duogo e wang'e bang' tarik 12 dwe mar 12 higani. The objective is tuwe na practitioners katika area hizo sector so that they can inform us concerning what the labor market, not only the local labor market but the international labor market, is expecting of you in terms of the skills that you need to acquire. Okang' mar chungo chenro no bire kinde mang'uro osebedo kanitie ne kwayo rawere pesa mar puodho ne gi thuolo mag tijego. Ranyisi en ng'ur manyocha wuok kuom rawere ma kaunti ma Nakuru chieng' wuok tich. Mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui to apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully because ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia nitatumia ama nile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Oganda jo Kenya medo chiwo pachgi ewi okang' mar sirkal keto okenge mag medo nengo yudo obok mag yango nyuol kata birth certificate kod mago mag yango tho death certificates. Biro chuno jo Kenya mar chulo siling 1,000 mar loso makosa manitiere e obok mag nyuol kata mar yango tho. Magi gin mana moko kuom nengo manyien makoro winjore obio chak tiyo. Line Tundi miyo waler. Ma en lokruok mane winjo timre dwe mar 6 higani. Kata kamano, oganda jo Kenya nowene gi thuolo mar dweche 6 kaluwore kod ywak mane gigolo e wi ngima matek. Koro lokruogego idhi ketie tim chakre dwe manyien kaka yo ma sirkal tiyo godo e choko osuru. Lokruok ma kamae bende koro dhi chako tiyo kaachiel gi mago mane otimne jogo madwaro ng'ado otiko mar dhi e pinje maoko. E gazet makende mar Kenya mane ogo chapa dwe 1 motelo ne rweko mar apisi kaka jalup jatend piny manyien, Kithure Kindiki nondiko chudo mar omenda manyien moting'o timo ndikruok ne oboke mar nyuol kaachiel gi mar tho makoro idhi kawo gi siling 200 kowuok siling 50. Jogo mabiro ndikore modeko biro chulo siling 500 kowuok siling 350. Ka jogo mabende olalo oboke mar tho gi nyuol biro chulo omenda maromo siling 1,000 kowuok siling 90.
Mondo otim lokruok ne oboke gi kapo ni ondik gi ng'ato marach kata ndiko achiel onge, sani koro ibiro tim gi $1,000 ka chon nitime gi $130. Oganda jo Kenya modak e pinje maoko madwaro ndikore kaka jopiny Kenya biro chulo $150 ma bende pesa ma Kenya en $19,000. E chudo mamoko, keto kogno mar jandiko oganda ma dho ngere dendo ni registrar ibiro tim gi $500 ne jogo modak pachoka. Mago mawuok e pinje maoko to dak pachoka biro chulo $100. Ndikruok e oboke mar nyuol kata tho ne oganda jo Kenya motimore pinje maoko to oboke gi olos pachoka dhi chulo $1,000. Ka oboke mar ng'at miparo ni otho idhi kaw gi $1,500 kowuok $150. Oganda jo Kenya okuro wachno ka giwacho ni parono en mana chal ka gima sirikal koro chako chuno jopiny gi chenro moko mamedo keto ngima bedo matek. Ochopo nyaka kama koro sani birth certificate ochako medi, manyiso ni nyaka kar nyuol ka be koro sechak gonwa matek. Ok wang'eyo ni kare piny dhi kanye. Death certificate bo chako medi. Jok piny wanenuru matut. An pod an singu nyaka kawuono. To ka koro medi wach mar birth certificate to mano kane ka koro wadhi nyuol, an ok adhi nyombo. Omiyo aywak ne sirikal mar Ruto gi broad based government manye jo ODM odonje mondo ukonywa uru nikech gigi medo to unun malo kucho to wan yudhe wainyore piny ka. Moko kuom jopiny bende seyo jotelo kuom rem chung' mar dok negi. Death certificate bende okonego beni kidhi manyo ni ng'ato death certificate in gi liel jaodi otho idhi manyo death certificate kendo ichulo. Monego beni sirikal magoni mos gi pesa to kendo in machaki da chulo. Sirikand Ruto ng'iwa kaka wajopiny wajo bottom up manogoni kura. Wach bath nyiso waka kata bath no gi $50 to sani bath omedi en sirikal mane ma wach teka Kenya kama kaka wanyalo konyore onge nyuole ma onge an gi bada kwar sirikal wan mine manyuol ong'iwa kaka kal bath no kaka nyalo loso nwa. Linet Undi, Ramogi TV. E ote machielo ni nyathi ma jadweche adek yuare gi rem osuptal ma Busia bang' wuon mare tong'o wiye gi ofwajo tok gwandruok mane obedo e kind wuoro no kod min mare. Nyathino ne wuon mare otong'o e dala gi manie gweng' mar Nang'oma e kar chung' od bura ma Matayos County ma Busia. Sami Obuhuma ma en jachiw thieth e osuptal no wacho ni nyathino kod min mare pod dhi medo bedo e osuptal no mar rito ngimagi. Achejno ogeng' ne tesendo bila ma Matayos ka nonro pod dhi nyime. Nimeweka maji napakua chakula yangu, akaniita Mama Derek, hebu kuja hapa. Kwenda kwa nyumba. Kabla sijaingia nikae, akaanza kunipiga. Akachukua kisu wakati nilimwambia ona vichenye umenifanya. Ikanishika hii kwa mapaja. Ikashika plus blanketi, nilikuwa nimefunika mtoto blanketi. Hiyo blanketi iliraruka upande. Ya tatu sasa ikashika mtoto kichwa. Nikamwambia angalia chenye umefanya. Yeye mwenyewe alichukua duster kuanza kupangusa nyumba. Ni kitu amezoea kila wakati akiandika wasichana, anaanza hata ananiita tu bila kosa ananipiga. Ili nitoke, nikimbie nilale nje, alale na hao wasichana. But the child is in a stable condition. He's a bit pale with a HB of 7 and we are doing the necessary investigations, radiological investigations, and we are only keeping the child and the mother here for safety because of the situation at home. The father is a drunkard and we are not assured of the safety. Because of the GBV situation, we are just keeping the baby here and the mother for safety. We are not admitting but keeping her for safety. Safar mar kambi tudruok ma Safaricom koriwre kod Royal Media Services kawuono chakore ayanga gwenge ma Kaluo. Kochakore gi Yala, safar no dhi nyaka boma Bondo ka Safaricom dhialo kastembe gi mich mag Christmas. Frederick Omondi miwalerno. E limbe margi mar limo gwenge duto ma pacho kae bo chenro mar Safaricom sambaza furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono donje gwenge ma Kaluo. Jodak mag gwenge mane gilimo kaido thuol mar romo gi jolendo mag Ramogi kaka Victor Makajuma, Glenn Ramogi Nyanyakach, Min Jaki, Kasuku Raf, kod jongolo mag Yero
kaka Musa Jakadala. Safarno nochakore gi boma Mayala, kendo chomo Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, Nyakabondo. Safaricom kadhialo johera gi mwandu mopogore kaka omenda magoyo simu, gwen, kod diek mag Christmas. Agone Safaricom erokamano kod jo Ramogi kombiro ka to amor mang'eny mondo Nyasaye ogwedhgi mondo gibed tiyo ka yawa mondo chieng' moro kendo gibigi konya ng'at moro mopogore gi an. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembe gi erokamano kuom chung' kodgi kuom thuolo mar higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Director mar nyakalondo mane bwo Royal Media Services Fred Afune bende ogone johera gi erokamano kuom keto nyakalondo mar Ramogi nyakalondo namba 1. Kazi yako kuu ni kubadilisha maisha. Tukiona vile wateja wanafurahia sana wakipata zawadi yoyote, wale wanapata airtime iwe ya 50, 100, 250, wale wanapata kuku, mbuzi, wale wanapata hata ile shopping ya Christmas, wote wanatokea na furaha sana, na hiyo pia ndio furaha zetu. It's very fulfilling that we have been accepted, that our personalities are this big on the ground. They have connected with the people and the people trust and accept them for who they are. We can only say thank you very much. We are number one because of our personalities, our talents, our people. And also to celebrate together with our partner Safaricom, the 24 years. We've had this partnership for a very, very long time, as long as Safaricom has actually existed. And we've done many roadshows together, but this is one of the biggest. Odiochieng' makiny, safarno ne chakre gi Kisumu, kendo chomo Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa, nyaka boma ma Oyugis. Frederick Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Frederick Omondi kuom report machalo kamano. Kabende koro par ni Safaricom osechopo gweng'i dipoka iyudo mich mar Christmas. Gi kanyo wadwani mondo miwachak kawo yweyo e chenro mar Oimore. Neno kanyo ka otimo loka Simfros en hawi marach ni sirikal ma wan godo loso thuolo mag tije pacho kae. Loso thuolo mag tije pacho ka otamo. Pinje molony ok oyie tero jopinje gi oko ne dhi timo tije machudo margi ni piny. En ranyisi ni sirikandwa oreme tich, mibadhi ochuo chieng', osuru e dho wi got, wabiro bedo gi tije pacho kae karang'o. Mano kanyo Samuel Owida ka ochiwo ote mare kotenore koda weche mag tero jo Kenya e pinje maoko. Oguda Kayeso wacho ni Oguda Kayeso kani Migori awuoro ka sirikal omedo bech nyuol gi tho lit ahinya. Anjoy kawuok Agoro tim manyakach no rach. Steve kawuok Uyoma erokamano kuom osuru mogol ne kanise. Ng'ato be wacho ni ma Elio Wade kawuok Karachuonyo lendo chopono maler mak mana ni koth ema chwe sana. Erokamano nya kuom ote mari waringo wadhi duka matin waduogo gi weche mamoko. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. What you say from? Why you gonna act like you know no from? Gajuang Jumani ndi achiel kachiel e chelo mar thum dag mor. Sa ang'wene wang'e achiel kachiel wantiere koda jongolo mopogore opogore. Namba achiel wadhi bedo koda Rojo. Tuvuke boda twende kule. Bado na kesha niko mbio mimi nafuzia. Wadhi bedo koda NOT kod Mutra 254. Kupogore gi mano bende Smackers dance crew ema koro dhi. Ayo, notice stopping me from making money. And of course on the 1 and 2s wadhi bedo koda achiel kachiel DJ Noel. He dance Johnny emergency. Gen Z, semi emergency. Hello, wala ai. Na maluku itabidi wameti. Pato me manage wanyo. Moleva made poga kodi. Wache tu mabiro we.
Erik kawuodho tieno chwanyawa Nyasembo mademewe mondo mi yud kisa tiun mar Mili Nyarasembo D star 860 star 416 # Ramogi TV e od jothumbe duto. E chuny jot ka jot nitie weche mopondo nyaka chop kama diera fwenyore. Ingeni madam pati ngena wuondo na dhi tich. Ne en hera mokwongo, kata kamano mano e gima ne giparo. Wuondri ni to in mana riti kae. Nyithindo mane ok ong'eyo kama ne giaye. Nadwa nang'e mama chal nade. Kod fweny mane dhi buogogi ahinya. Ine miluwo jabuni. Sama joma ihero ok ong'eyi, ere kaka ikonyogi. Ne onjaore e wi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jakom mar Athletics Kenya Major Jackson Tway notimo limbe Chepsaita Grounds kamidhi bagie tuke mag Chepsaita Marathon e bonde la par kochakore kawuono. Tway no dhi neno ikruok moseketi motelo ne piem maduong'no. Tukego dhi timore Disemba e alap ma Chepsaita Grounds. Tway no nyiso mor mare kaluwore gi ikruok mosetimore. E sach limbe ma kamano, Tway okwayo jogo manie sekta mar tuke mondo yang talanta margi e kor gwenge kaka okang' maneno ni sekta mar tuke omedo berore e Kenya mangima. Telo mar 14 mar tuke ma Kipchumba Karori International Volleyball Tournament biro nywako timbe mawuok Kenya, Rwanda, Uganda to gi pinje mamoko mag Afrika ma ugwe. Tukego dhi bedo e kind tarik 12 nyaka 15 Eldoret National Polytechnic e kaunti ma Uasin Gishu. Tukego geto bero tuke volleyball e alworano kamano biro chiwo thuolo mar yango talanta mar jodak makono. KCB en achiel kuom timbe madhi yuore tukego kaka joloch ma pacho ka. Nyasi no yuore gi jatatije ma Extreme Sports Hussein Mohamed. So in the next coming days, volleyball has done very well over the years. You've made Kenya proud under the stewardship of the likes of Dan and your president and the rest of the team. So to the team, hongera. We need now to emulate that across other sports. And football has to be up there. My message to our KCB fans is that KCB is still there. We are still the champions. I'm going to Eldoret for the tournament. We are going to make them proud because we are going to win. Our coaches kept on encouraging us and telling us that everything is possible. So far we are doing well, and they kept on telling us we can do it, not to lose hope. Even if they go ahead with how many scores, we should not lose hope because we still can do it. E tuke mag EPL ni Manchester City no dhi amodhi gi Feyenoord gonde 3-3 otieno mokalo. E tugo no manyo bedo e alap ma Etihad, Man City